Machiegni kendo, nyasi mar nyisruok weche mag jopur ma higa 2026 Kisumu oyaw ayanga kawuono ndalo adek tok kane ochakore kama jotelo jiwo keto maino e weche mag pur manyasani. Mana kaka lipota mar Millicent Adhiambo leronwa, jogo manyiso mwandu gi ywak no oganda yuore nyasino kidam kidam, gino mapod miyo ohala ni piny. Nyasino mane otelie kod jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili oywayo jonyiso mwandu ma 100, jopur, jotend sirikal e kind jomamoko kod thoro wach mar jiwo pur manyasani mong'ere ni Promoting Climate Smart Agriculture. Owili okoni ma en thuolo makare mar oganda ahinya to ne jopur mondo osum paro ewi kaka ginyalo medo ndhadho e weche pur kendo jiwo pur manyasani e konyo nyayo chiemo moromo kod bero ochumi. Kawuono ni wawuotho e migepe mopogore opogore ma ne nie show kawuono, kendo aneno gik mang'eny ahinya manyalo wacho ni beyo ma jopur nyalo some rieko magitimo weche mag pur mondo mi giyud yuto mang'eny manyalo miyo wabedo gi chiemo moromo e kuonde ma wadake, to bende nyalo miyo wayudo chiemo mang'eny ma bende wanyalo uso mondo miyo pesa mabedo godo e ofukowa. Port ma Kisumu to korka korgi oyango ni gidhi loso port matindo 13 madhi konyo loso thuolo mag tije ne rowere kendo yaro tudruok mar ohala. In terms of job creation, it has impacted on the region, and not only in Kisumu per se. We have also a plan to do 13 satellite ports, of which shall create employment to our youth, but also create business opportunities in terms of ease of doing business, in terms of the interconnectivity of county to county, and also the aspect of us taking advantage of the regional areas of Uganda and Tanzania in terms of the business transactions that are there. Jolamani okelo mwandu gi e nyisruok poyo nyasi ma higani kata obedo ni ndalo adek mokalo oganda kod uso osebedo kidam gin kod geno ni tok yawo nyasino ayanga kawuono ndalo 2 modong' oganda kod ohala dhi medore. E show kar ka ndie kawuono e pacha wuon kalure kod gik manaseneno chien ma kawuono bet ber maloka ka chon. Kawuono yawe officially koro waparo ni tokeni kaka kiny bende en weekend, ng'enji koro dwa biro nikech ng'enji bende apontiere tijegi. Koro kochakre kiny ang'e maber ni kiny to koro kiny waus maber. Kuom mano, jo Agricultural Society of Kenya okawo thuolono mar kwayo oganda mondo wuogoko kar romgi oyore nyasi ndalo 2 modong'gi mondo ginyal sumo paro kuom jonyis mondo mopogore opogore kaka yor bero weche pur pacho ka. I would also like to welcome all the showgoers who are intending to come. The show now is officially opened. We have a lot of very good exhibitions, a total of over 102 exhibitors who are already on the ground. So watemo puonjo ji mondo gitim pur kata pith ma en climate smart. Emomiyo ka waen kare ji ka gibiro to gibiro yudo puonjruok mang'eny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, alap mamambo leo, County ma Kisumu. E kinde ma yiero maduong' ma higa manyien medo